Arugi pogruok maru bende od bura giloso. Ing'eni en achiel ma wacho cha. Ni jomoko ling ni kakoro kata un jo Kenya kwanza ni ung'eny ugo kura. Ugo kura ni gima rach. Hinyruok biro to biro ne ji duto. Miyo abenda yiere kodgi ni da jo Kenya kwanza nyalo neno mondo wabedi. Wuotho magi wuotho kata ka gidhi e pinjewa magi wuotho gichopo ni neno kani gidhi Homa Bay giketo stadium mangima. Idwa pogo ji 1,000 pesa no wakanye. Tae wacho ni pesa ni matim go gik moko to pod. Mano shida kuonde ma pesa lale mage gin. To ni mondo tamgi kabisa mano tapani nitie anyalo neno ich wang' nyalo bete ka piny rach nitie ng'at ma nyaka ich wang' jo. E siasa kae ka gik moko richo to jotelo mag siasa nyaka ich wang' go. Aneno ka ich wang' no nitie. To kotam wajumbe te ni CDF mondo tam gie kabisa. Wajumbe go giwegi oke mabi chandore. Jopiny mabiro chandore nikech pesa no kubiro tibiro miye jopiny e wach mar basari moloyo kata classrooms. Nitie gima be ji ok ne kanyo. JSS mabiro ni classrooms onge. Manyo yieruok nitiere ni ibichiw pesa moro ma biro ma bendi bi med ewi CDF mantie winjruok e kind sirkal mamalo gi jo CDF ni mondo ket pesa no mondo jo CDF bedo medi mondo gergo classrooms nikech ng'eni JSS ni omedo classroom achiel e school mag primary maduto romo 20,000 yes e pacho kama ni nyithindo gito koro ibitim nang'o nikech gino ma sirkal mamalo biro obepo kubiro tigeno ni CDF ni biro anyalo wacho piny kae ni kata ka yo wang' manade gi ng'ato chale e dala kata ich wang' manade kik ng'ato kata nyathi kata mama kata ng'ama duong' wang' ot nikech igi owang' kori wang' ot ji duto biro chandore nyithindo biro chandore moloyo madongo miyo kata wawinjo marach gi jobunge to wach ma CDF ni to kik wawach ni mondo ng'ade nikech nyithindo biro chandore kata mana ng'ama iye wang' makoni mondo ng'ade no nyaka bedie kata ka en owuon onya chulo mag nyithinde to bedie watne moro ma ok nyal chulo ma CDF ne mado chulo ne. Erokamano ne Mheshimiwa kuom thuolo mar biro kod Ramogi TV Okinyi ma kawono wach mogik mantie kar Kandira Morris wacho ni wach pesa ma Kenya ka tek kendo bor korie osuru jopiny dhi kanye sirkal wuok oko otima ne gik ma owinjore kodgi monego bed nitie kar kanyo Nyarich ni kodwa kar ka Aimo Tom wacho ni anto gima ng'eyo ni Nyikal osetiyo seme yawa amor gi tich osiep Timon Ayucho mano mantiere kar ka wacho ni omor gi tich mano kaluwore kod mbui bende gigo mong'ado moket kar kacha e mbui achiel kachiel mago mag Ramogi TV. Erokamano kuom bedo koda nyaka Ramogi jwang' ka wabudho are saa 1:30 nyaka sani koro wachopo dakika 38 tok saa 2 mar okinyi wasebedo ka watwak ewi ng'anyo mano mar jood bura ewi aguch omenda mar NGCDF entiere kanye wasewinjo kacha ber CDF ma osebedo kacha kind oganda koro sani ting ema sirkal mondo mi orangane ka likore kaluwore kod jata tije mano mbuno gino monego bed ni timo jata tije mano mar NGCDF